sadima koro jotiarecha en level sika koro ing'iye kod angolo mari kaka daktari kendo mosetiyo thieth maduong' kata mano mar Kenyatta. Yes, wach mar training en maber ni ka sani kata kaka ne daktari Uganda wacho ni gin gi jogo mang'eny ma gitero mondo odhi osom lony kuonde universities maoko pinje maoko. Gini daktari mose graduate ka koro chako temo medo lony ne e ng'ama opuonjre kotiyo, opuonjre koneno jatuo. Kungenizi mako kwa girobedo level 6 kendo okel pesa ni training ni ko nyaka ok nyaka time oko ginyalo biro to gitrain osiptal kai. You know, those medical school colleges you watch go seje ma nurse ipuonjo tij nursing ni ok no dhi imiye ni doli emo puonjre godo jatuo emo konyo to opuonjo ji mo konyo jatuo. Seje ma daktari ipuonjo mbomo sinani do jatuo emo mbomo sinani to puonjre godo. Seche mipuonjo ng'ato kata mana kaka itimo examination kaka itimo surgery do jatuo mipuonjri godo ko ikonye tipuonjri. Koro nyithindo gi dhi benefit lakini more important ni jopiny be dhi benefit. Yeah, bedin osiptal ko kendo kata quality mar care dhi malo ok nyal puonjo ng'ato gima rach. Kida puonjo ng'ato pedho kitanda nyaka ipedhe rightful way mondo go get the rightful way. So that's learning way we improve our services. Mara dek eni nyithindo gi kata ka ji university sani kineni ni nyathi puonjo na gimana sponsorship o ambita olunge somo Nairobi kaka KMTC kata mana university okia hostel ka opong cost mar pango or ka somo Nairobi kai bo time di school ko gi wat ni mo nyalo dago di time di school kala ni no chudo dag mabor gi hospital to ka ko kel thieth kendo kel colleges go kata universities go i Kisumu accommodation is cheaper. And gi wat ni mo nyalo dago ko somo ko be miss school ni kechi no ko yedo kar accommodation. Yeah, ko get the benefit bangay delivery specialists. I know you professors mang'eny mose man Nairobi kama sani ko gira retire gira dok dala ogecho ni ai ase konyo jo Nairobi we konyo jo dala we abi puonj ma seno tati Kisumu jo TRH. Most of these professors mag medicine give me ya wood be almost aldo book town ka to the age ma kichope ga yimo ko se chope tida ni bedi budala gejino ka dala ni ko kado ko da beti ya dala ni inyedo ko ke di hospital to ka di hospital ma ni that level to professor unjo bed ko konyo dala gi from the surrounding. Then before that then yes you ni amwa ni dok dala to ite mongiyo kata ka di facility kata baka ndi kata machines ni yalo konyo go yo piny to ne onge. But I don't see the level of movement more than you know. Come just Maseno Chako Medical School. The man professors mang'eny madongo Nairobi kai no the mo dok dala. Could imagine kwa ya osiptal the kind of professors, the kind of consultants madi who Nairobi come on dok dala ko your pain. It's going to be extremely well and they are going to kataka gijogo city. That knowledge transfer na jogo mapod tindo is a very good thing. You know. Ng'ato kupuonji gi dhok ming'eyo ng'at ming'eyo machal kodi be inspire ikene no professor ka wuotho e corridor ni I want to be like so and so to gini sani koro ka gini Nairobi kai to nyithindo gi ok ne gi gacho ni be nyal ta adier sani koro nyal ta gi mo neno gi wuotho e corridors no professor binya geni ka wuotho thiedho cancer e corridors mane wacho ni wan to wamor kendo we are just praying ni kiko beda ni na zigana ma on paper from this budget statement Gitake ndo so nago ne kapesa chako tiyo chake circulate hospital mondo ne ber jo thuro ose sanje moromo kineno tipo malike to kaka kani ya hospital ni kani Jomo Kenyatta odhi jine ntie gi mor to little bit do wuke ye kanyo there are lives that were lost during that day. May it be that 60 years plus later literally mama no wukani ya hospital cha koto doge ni koto hospital litno okele mor ne jo piny sani koro to bende